Machiegni e penj laktar. Penj laktar ikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya mi thieth machiegni kodi. Ka Equity Afya ibro yudo chenro mag thieth mitimoni oko mong'ere ni outpatient, marang'iny mare ni malo kendo beche bede ogonyore, kaka neno laktar, pim mar tuoche, kao yath, thieth mag lak kachiel kod wang', kanyakla kod jolony mag thieth e wi chandruoge mamoko kaka laktar molony e fwenyo tuoche mopogore opogore gi minyalo timnegi bero wanyalo dendo ni physician, laktar mar nyithindo pediatrician, laktar mar nyodo mag joma mine gynecologist, laktar mar tuoche nyarogno urologist, laktar molony e wi tuoche mamako pien del kogno kachiel kod yier dhano wadendo ni dermatologist, kachiel kod laktar molony e weche chiemo makare wadendo ni nutritionist. Magi duto te ibro yudo e kar thieth mar Equity Afya mora mantiere machiegni kodi. Equity Afya in your caring health partner. Machiegni e penj laktar kikeloni kod Equity Afya. Wantiere bad Equity Afya ma Migori, ma jalony marwa biro nyisowa ni nitiere kanye, kachiel kod yore mag thieth ma inyalo yud ka Equity Afya. Machiegni ibo nyisowa nyingi ng'a, in wuod kanye, ilonye weche mage, aito wachako twak kachiel. An iluonga ni Tony Opio, atiyo Equity Afya ma Migori, an nurse. Kamano. Erokamano ahinya. Kawuono Equity Afya oyawo bade ma Migori. Daher mondo mipimne oganda wa ni nitiere Migori kar kanye, ponono ni ng'ato daher mondo mi oyud thieth ma nengone ogonyore to rang'iny mare ni malo. Equity Afya ma Migori nitiere Banana Shopping Center opposite Ola petrol station. Mana kidonjo Migori on your left. Iboneno ot marachar mowich ma kwar. Kamano. Erokamano ahinya. E seche mwantiere ka adaher mondo mabede kod twak ma kawuono, mabende en nyathi e jumbe auchiel. Ing'eni nyathi chakoga kod ndalo achiel, juma achiel, jumbe ariyo. Adwani mondo mwachikre achika jumbe ariyo, adek, ang'wen, abich wadhi e nyathi e jumbe auchiel. Ang'o mi wachikore moko gite to wachopa ka nyathi e jumbe auchiel. Nyathi koseromo juma mar auchiel, nitiere gik mang'eny ma onego bedni itimone. Onego bedni itere clinic, onego bedni itimone weight monitoring, onego bedni yudo vaccination. Bende the first 6 weeks ema en important sana kuom nyathi. Ema min nyathi nyalo ng'iyo, ema onyalo ng'iyo go ka nyathine nigi shida kata onge shida. Kamano. Majumbe auchiel ma wawuoyeni en mbaka ma ji duto te mantiere gi nyithindo kata ma chano bedo gi nyithindo machiegni onego bedni gikawi maino, nikech kanyo ema ibiro ng'eyo ka nyathini nigi chandruok kata ka nyathi onge gi chandruok. Thothne chandruoge mage mag nyithindo ma thoro nyisore tok jumbe auchiel kata e jumbe auchiel? E jumbe auchiel inyalo ng'eyo kapo ni nyathi ok nyal dhi oko. Inyalo ng'eyo kapo ni en gi maybe an extra digit. Inyalo ng'eyo bende kapo ni en gi shida mora mora kata e iye. Inyalo ng'eyo nikech ok odhi chiemo, ok odhi dhi oko. Kamano. Ileronwa kacha ni e jumbe auchiel bende lokruoge mang'eny thoro bedo kuom nyathi. Moro gin lokruoge mage ma onego bedni ikawo gi maino kata manyalo bedo kuom nyathi ma onego bedni janyuol nyaka nen maber mondo mi ofweny lokruogegi. Ang'o matimore e jumbe auchiel kuom nyathi? Mokwongo, nitie kilo ma nyathi onego bedni inyuolo godo. To kendo kilo ni onego bedni nitie kaka omedore, nitie kaka odok, ma kapo ni sama itere clinic, sama opime, to yudi ni ok omedo kilo, to onego bedni omedo kilo. Nyaka wang'iyane mondo wang'e ni shida mane ma nyathi nitiere go. Samoro ok breastfeed maber, samoro ok odhi oko, gik machal kamago. Koro every stage, every okang' kokang' nyathi nyaka ng'i maber. Sama onyuole cha, nitiere chanjo monego bedni imiye. Kobiro e clinic, kosenyuole, imiye return date mar chieng' moboduoge mar 6 weeks. Time no koduogo nyaka pime kilo, nyaka bende mede chanjo, nyaka bende ng'i ni be en gi shida mora amora. To shida ni onge kaka jalony mar thieth nyalo ng'eyo ka min nyathi ok ong'i. Koro min nyathi ema nyaka ng'i nyathi. Nyaka ong'i ni nyathini oywak aywaka seche te, koso ang'o matimore, nyathini be ochiemo maber, nyathini be odhi oko maber. To kapo ni ok odhi oko, samoro iye odinore, kata samoro kare mar dhi oko odinore. Ma mano dhi konyo
mondo okony nyathini okonyre kaka onyalo dhi oko. O mama gin chandruoge ma thoro bedo mang'eny ka nyathi pok ochopo jumbe auchiel kata kosechopo jumbe auchiel. Thothne ang'o ma thoro kelo chandruoge gi ei jumbe auchiel gi? Chandruoge gi moko gin minyuolo godo nyathi. Maka ok ong'ere sama onyuole cha, to onyalo dongo adonga ka en gi chandruoge go ma ibiro fweny bang'e. Lakini sana sana gin minyuolo godo nyathi. Mar ariyo, chandruoge gi nyalo biro according to kaka irito nyathini. Seche ma koyo ng'ich to nyathini seche ma koyo ng'ich to nyathini ok orwakne lewni maume maber, nyiso ni odhi develop gimiluongo ni hypothermia. To hypothermia ni dhi miyo obet matuo. Kosebet matuo to nitie chandruoge mang'eny mabiro bang'e kanyo. Moko inyuolo godo nyathi, moko ok nyuol godo nyathi, moko en kaka orit nyathi. Wachak kod chandruoge mathoth ne inyuolo godo nyathi. Mang'eny inyuolo godo nyathi gin kaka mage? Onyalo bedo ni en gi lwetene auchiel. Onyalo bedo ni samoro kare mar dhi oko odinore. Onyalo bedo ni en gi iluongo ni cleft palate kata cleft lip. Gin chandruoge mang'eny kamano. To ma thoro biro kotenore kod rit kaka orit godo nyathi to ng'eny ne gin mana weche mag tuoche, kaachiel kod samoro midhieni manyalo biro kokalo kuom tuoche ma obiro kotenore kod rit mamoro ok orit godo nyathi maber. Ma onyuol godo nyathi magi donge inyalo fweny ka jumbe auchiel pok oromo, koso magi nyaka rit arita jumbe auchiel gi koka inyalo fweny? Ng'eny gi inyalo fweny ka jumbe auchiel pok oromo, lakini moko nyalo kalo wang' daktari kata wang' min nyathi babiro fwenyore baadaye. Emomiyo iwacho ni min nyathi ema onego ong'i nyathine maber mondo ong'e ni nyathini nigi shida makama, shida makama, shida makama, shida makama. Samoro ok oywagi kaka onego bed ni oywak, nikech nyathi nyalo ywak aywaka obviously ma ok onge gimomiyo oywak. To koro koko oywagi bende mano kelo penjo mang'eny ni ang'o ma nyathina ni ok ywagi kata ka samoro en gi chandruok moro. Kamano. Adwa ni mondo mi waketa ni maino matin e weche mag ywak ka. Iwacho ni ywak onego bed ni en ote ne janyuol seche ma gimoro rach kuom nyathi, kuom ranyisi kata kodenyo, kata ka ponono ni otuo, kotenore kod ywak to nyalo nyiso janyuol nyaka bedie ni gimoro rach. Thothne seche ma nyathi ok ywagi ni ma nyiso ni ang'o matimore kuom nyathini? Ang'o manyalo kelo koso ywak ni? Ema nagombo mondo mi oganda wa ong'e ni seche ma samoro nyathi iseweye kech kata osebedo modenyo kuom thuolo mogwarore, tineno koling' aling' ok oywagi. Ang'o manyalo bedo ni timore kuome? Debede ni chandruogni osedhi ahinya ma okalo tong'? Debede ni nitiere gimoro mokethore e fuoni mag nyathi? Debede ni ang'o matimore ka? Kata samoro losruok matin kata lacho wang'e to ok oywagi, samoro nogore piny matek to ok oywagi e jumbe auchiel ka. Debede ni ang'o matimore e system? Nyalo bedo ni samoro oseywak ma ool. Koro norito mana ni mondo ibi ikonye. But ok en direct related gi system. En olo ng'enyne? Most of the time oseywak moseolo. I expect ni nyathi ong'e ni koywak aywaka to onego bed ni mamagi osechopo machiegni. Lakini koro koseywak moywak samoro ni onge, koro amua to oling' kende. Ma ywak e jumbe auchiel ni en gima onego bed ni ikawo gima ino madwarore go? Ywak e jumbe auchiel en gima important ma onego bed ni nyathi nyaka ywagi ka en gi chandruok, nikech mano e kaka o communicate gi jonyuol. Onego bed ni oywak aywaka sasa koso mana ka entiere gi chandruok kende? Ka entie gi chandruok, lakini samoro be nyathi nyalo ywak aywaka nikech o feel ni onego bed ni oywak without obvious reason.
Erokamano ahinya. E seche ma nyathi osechopo jumbe auchiel kata ma seche ma entiere e jumbe auchiel, nwamulo kacha weche mag chanjo kaachiel kod thuolo monego bed ni iduoke godo e klinik. Adwaro ni mondo wang'i ane weche mag checkup, weche mag health checkups seche ma nyathi nitiere e jumbe auchiel ka. Kae ma adwaro ni wamul ane weche mag chanjo mantiere e jumbe auchiel, ang'o gini monego bed ni icheko e dend nyathi e jumbe auchiel gi wuodhni duto te kotenore kod ngima makare mar nyathi. Nyathi samo nyuole, kwa ng'iyo chanjo, samo nyuole onego bed ni oyudo chanjo 2. Chanjo mokwongo en mar polio ma iketo ne oral, iketo ne e dhoge. Chanjo mar 2 en ma konye geng'o tuo mar pneumonia. Sana sana Kenya kae wachuoye lwedo ma left. Bang'e no kosedhi mbele, sama odhi mbele e klinik, itimo ne bende weight monitoring. Ma wabro ng'eyo ni nyathini omedo kilo koso ok omed kilo. Nikech onego bed ni omedo kilo nikech ochiemo. But nitie time ma kosechopo bende wa expect ni o lose weight. To ok no lose ahinya, o lose mana matin. Aya, ko wasemiye chieng' mar duogo, oduogo ka koro en gi dweche 6. Odonjo e chanjo mar 2. Chanjo mar 2 miluongo ni pentavalent. Akia kaka anyalo luonge, lakini en chanjo mageng'o tuoche mang'eny. Chanjo no ichuoyo ka en gi jumbe 6, ka en gi jumbe 10, kendo ka en gi jumbe 14. Erokamano ahinya. En penj laktar biro ne achiel kachiel Equity Afya bade ma Migori. Wang'iyo nyathi e jumbe 6 ma bende jalony marwa opimonwa ni jumbe 6 gi ka ok ong'i gi malong'o to samoro gimoro nyalo kalo ma de ogeng' ma ok ogeng' manyalo kelo ne nyathini chandruoge mopogore opogore e ndalo manyime. Thoth nitiere ga gik moko makalo kaka niwachonwa e kidieny mokwongo cha ni samoro okalo wang' daktari. Kaka magi makalo ga e jumbe 6 moko fweny manyalo kelo midhiero ne nyathini e ndalo mabiro. Kotenre kod kaka ne wachako chenro ni pimonwa ni samoro nitiere moro ma okalo wang' daktari ma min nyathi ema nyalo fwenyo kata ema nyalo ng'eyo. Thothne kaka mage ma thoro ga kalo wang' daktari ma daktari ok ofwenyo to kok ong'i malong'o to nyalo kelo ne nyathini chandruok e ndalo mabiro. Sana sana ok kal ga wang' daktari. Nikech sama nyathi onyuol cha, nyaka timne gimiluongo ni physical examination. Koro from that physical examination, ema daktari koro ong'eyo, nikech ong'eyo ni onego bed ni ong'iyo kama chal kama, onego bed ni ong'iyo kama chal kama, onego bed ni ong'iyo kama chal kama. Koro ndalo mang'eny ok kal ga wang' daktari. Ndalo mathoth ok kal wang' daktari. Emomiyo apani watemo ga lando injili moro mani ber ka ng'ato nyuol to nyuol e osiptal. Mondo mi kik ng'ato nyuol dala ma bende nyalo kelo chandruoge mopogore opogore. Samoro ng'ato bor gi osiptal to dwani mondo mi odhi onyuol e osiptal. Thothne nitiere gik moko manyalo miyo ng'ato ok nyuol e osiptal. Kaka wanyalo geng'o midhiero gi nyalo bedo ni ng'ama miyo mapek otimo nang'o mondo mi okonyre kik chandruoge ka kal wang' daktari kapo ni onyuol dala. Kapo ni onyuol dala, onego bed ni sama onyuol dala, nyathi nyaka oter e osiptal. Kotero nyathi e osiptal, kanye ma koro idhi ng'iye nyathini. Idhi chuoye sindene monego chuoye, idhi timne gimoro amora. Kasto be mondo prevent nyuol mar nyuol dalano, nyaka bende obed gi pesa moro matin ma oritore godo. Ma ka chienge mar nyuol oromo, to oting'ore gi pesani odhi godo e osiptal machiegni. Manyiso ni weche mag chandruok ka nyaka bede, nyaka ichandri, ing'e ni pek, ing'e ni biro konyori, samoro kumidake ndara ok ber ahinya, koro ichako pangori chon mondo mi yud kaka inyalo konyori e osiptal. Nikech wadwa ni waduok chandruoge ma samoro nyalo biro e ngima nyathi kok onyuol e osiptal. Adwa ni wadonj e kidieny machielo, weche mag pidho nyathi kata miyo nyathi chiemo e jumbe 6. Thothne wacho ga ni en kaber to e dweche 6 ka onego bed ni pod odhoth exclusive breastfeeding. Wamula ne weche mag chiemo kata weche mag dhodho nyathi e jumbe 6 gi. E jumbe 6 mokwongo, nyathi onego bed ni timone exclusive breastfeeding for the first 6 months. Matiende ni e jumbe 1 gi, nyathini pod ok nyal chamo chiemo ma kawaida gi. Nikech nyimbi iye pod pok ong'iyo gi chiemo ma kawaida. Koro nyathini itimone mana breastfeeding. Onyalo bedo bottle feeding or breastfeeding. Lakini nitie chiemo moko be sama itimone feeding ni, onego bed ni obedo fed every 2 to 3 hours. Ma kata samoro konindo, ing'e ni nyithindo matindo ohero nindo mang'eny.
onyalo nindo close to 17 hours, close to nini. So in kaka mama gi nyaka ichiewe samoro mondo imiye chiemo. Kamano. Mondo idhodhe. Kamano. Thothne wacho exclusive breastfeeding nikech ang'o? Kata seche moche exclusive breastfeeding tiende niya en dhodho nyathi ma onge gimoro amora mimede kata pi ok miye mak mana yath ma pono ni daktari emondiko. Exclusive breastfeeding en nikech chak mar min nyathino nigi all the required nutrients like and balanced kendo it is available at the right temperature. Bende sama miyo dhodho nyathine ni nitiere bond moro mabedo created between en gi nyathine. Ong'eyo kaka onyalo communicate gi nyathi. Nyathi bende ong'eyo ni mae mamawa, mae babawa, ong'eyo ji mopogore opogore. Wabo mulo kar bonding no bang'e matin to kar kama ni wacho kacha weche mag dhodho nyathi cha miyo en chak mantiere kod madini duto te madwarore. Daher mondo mi oganda wa omak mano. Cha miyo en chak ma onge pesa mibiro dwaro mondo mi dhi nyiew chagni, tiende niya nyithindo duto te nyalo yudo chagni e seche mowinjore. Ipimonwa kacha ni bende ok odwar kata ni mure, tiende ni entiere liet makare mowinjore. To wantiere kod mine moko ma bende samoro dhi e otong'o kata gidhi e kibarua mopogore opogore ma thothne yudo ka gigolo chak kato gikano mondo mi omi nyathi chak bang'e. Adwa ni mulna kaka onego bed ni rito chagni kapok wadhi e kidieny machielo. Sama min nyathi osegolo chak mondo ang' omi nyathi sama oonge, chagni onego bed ni ikete gik maler, nikech ka ok okete e gik maler nyiso ni nyathini dhi yudo tuoche kaka mag kuendesha, odhi yudo tuoche kaka mag ng'ok, ang'o. Koro chagni onego odhi yudo tuoche kaka mag ng'ok, ang'o. Koro chagni onego bed maler mana moketi mokore gi sende moko. Oket gi maber mana ne mar tiyo ne nyathi kende. Kamano. Ka ber to onego bed ni iketo e gimoro kaka thermos ma dhi miyo o preserve the temperature mane ntiere go cha. Tok ni koro ni ikaw igole thermos imur, mana kaka obedo expressed no, ikawe kawa tikete thermos ka sa oromo monego bed ni miyo nyathi timiye. To mori onge gi thermos bende ok oweyi oko, inyalo kete aketa e container maler mantiere gi gimi ume godo, kae to kang' ochopo seche midwa miye nyathi kaka osemiwa kod jolony kaka un gini, ikete pi mamor mor tikawo kikombe no ikete chagno kae to kosebedo mamor mor timiye nyathi. To kik mur chagni, kik chwak chagni, kae to bende kik weye kama chilo kachiel kod buru nyalo donje ma ang' no mi nyathi chandruok. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo ka Equity Afya bade ma Migori. Wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime kod kidieny mar ariyo nyathi e jumbe auchiel. Ma bende jalony opimonwa ni en okang' monego bed ni ng'iyo matut mokalo. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Atakaifunga mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa na imani na kutaraji malipo husamehewa yote yaliyotangulia katika madhambi aliyoyafanya. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an tukufu. Bonyeza *811 272 hash kupata faida za saum kama sikiza tuni yako. Kau, ini kau nyathini makaran mondo ini mi mana. Wanudore mondo jatelo oduognwa kae piyo. Jatelo Gil, wado kwa biyeni mondo iniwe tich mana nikech meher. Jatelo, wado kwa biyeni mano. Are you ready to turn your skizzer-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite skizzer tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download skizzer tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer Tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply.
machiegni kendo. Penj laktar kokelni kod Equity Afya. Equity Afya chiwo ni thieth marang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore ni familia mari duto. Equity Afya wan kod kit thieth mopogore opogore ne ng'ato ka ng'ato. Wawuotho kodi wuodhe duto te kochakore nyaka seche ma idwa chako bedo kod familia mari, kowuok e wuoth mar klinik mar bedo mapek nyaka klinik mar tok yudo nyathi. Wakonyo e weche mag tai e ng'eyo chal mar nyathi kaachiel kod ngima nyathi. Ka nyathi chako lak nyaka timone chenjo magi duto te itimone ka Equity Afya. Nitiere chenro bende mar thieth ne ng'ato ka ng'ato owuon bende ei familia. Equity Afya in your caring health partner. E kidieny mar ariyo ni ne pod wantiere e weche mag ng'iyo nyathi e jumbe auchiel. Tiende ni gin jumbe ma onego beni rito nyathi kod rit matamre gi nono kaa ema onego beni ng'iyo nyathi po nono ni chandruok moro nyalo bedio. Ne wang'iyo kacha weche mag pidho nyathi ma bende ne wasewinjore kacha ni en dhodho nyathi dweche auchiel ma onge gimomede. Ipimonwa kacha bende kaka onego beni rito chak ma samoro miyo ogolo mondo mi ang' omi nyathi. Adwa ni mondo mulane seche ma nyathi bedo breastfed kata seche ma idhodhe. Ere kaka onego beni idhodhe, ere kaka ng'ama miyo biro ng'eyo ni oyieng', to tok dhodhe no ere gima onego beni otimo mondo mi chagni oyud kaka nyalo konyo nyathi e yo makare. Sama miyo dhodho nyathi, mondo ng'e ni nyathi nyaka ket maber e thuno. Nitie positioning kaka onego beni position. Sama mondo ng'e ni okete maber, nyiso ni nyathino odhoth adequately. Matiende ni onge limitations mora mora. Ok pimne thuno. Ok pimne thuno. Bende nyaka bed ni o support nyathi, o support wiye no gi lwete. Positioning en gima important. Nikech ka ok oppositione maber, nyiso ni nyathini odhi kao hewa instead of mondo odhodhi. Koro obro gamo muya instead of mondo gam chak. Koro ber mondo iposition nyathi maber mondo obed gi adequate breastfeeding. Yeah. Iwacho kacha ni positioning tiende ni keto nyathi kata bedo gi nyathi maber seche ma idhodhe. Ma en mitimo nang'o, onego beni iketo nyathi nang'o mondo mi odhodhe yo makare. Mondo ing'e ni nyathi obedo good attachment, nyiso ni nyaka obed across. Ok ni nitie wiye moro mochung', nitie kaka nini, nyaka obed across. To kata in kaka mamagi, sama en e thuno kanyo, iwinjo ka odhoth maber ma ok ni nitiere chandruok mora mora. Kamano. Ma thothne jomoko madhodho ga nyithindo seche ma ginindo cha. Ka idwa dhodho nyathi seche mag otieno, to ber abeda kichung' ibet maber idhodhe, koso wach mar dhodho nyithindo ka miyo pielore to nyathi bende opielore, mano? Ber ka ichung' achung'a to iketo nyathi e thuno maber, mi confirm ni attachment ber mondo idhodhe. Nikech sama idhodhe to inindo, to embe onindo, nyiso ni chak nyalo timo ang'o? Nyalo wiye. Manyalo kelo chandruok bende machielo. To ka nyathi oseyieng', watiere ga gimoro mwanyalo wacho ni iketo nyathi mondo mi ojier kata bapping. Kanyadwa ni mondo mi imulnwa ber kata kaka onego beni time mondo mi nyathi obap e yo makare. Bapping kuom nyathi ber nikech kata ng'ama duong' sama isechiemo kiyieng' matiende ni nyaka ijier. Koro nyathi be embe sama osechiemo moyieng' cha, ber ka ikete mondo ojier. To ikete nade? Mokwongo inyalo kete e kori kama, isupport wiye ni, matiende ni wiye ni onego bed ni nie goki. Kasto itap mana matin, mos mos, ok igoye matek ahinya. Itap mos mos, ibo winjo ka ogolo yamo mang'eny mane okawo sama ne o breastfeed cha. Technique mar ariyo bende mar bapping, inyalo kete konindo, nyaka ibed upright, ikete konindo on your laps kamae, support wiye. Kasto mana mos itap tokeno. Mano dhi konye mondo ogoli hewa mane oyudo sama ne o breastfeed cha. Bende wanyalo ga bedega kod cases ma samoro nyathi iketo kamano to ok ojier, ok ogolo hewa no kata matin. Wasebedo kod cases aino? Ok apar, nikech sama ikete sama ikete on your laps, nyiso ni nitie kaka there is a connection between your laps gi iye. Matiende nitie kaka weight ne cha onindo kuome.
koro definitely odhi jier. Nikech seche mobet kamano no biyudo ni koro weight no kata pressure no koro miyo yamo manitiere yecha nyaka koro wuog oko, manyiso ni nyaka ang' ojier kaka dwarore. Adwa ni mondo mi wadonje kidieny machielo, waseng'iyo kaka inyalo rite kod weche mag chanjo, waseng'iyo kaka inyalo rite kod weche mag dhodhe, exclusive breastfeeding, waseng'iyo kata weche mag ng'iyo ka nyathi ywak kotuo kata ka ok otuo seche moling' ahinya, no mano bende en ga ranyisi ni gimoro nyaka bedie ni ok ber ahinya. Adwa ni mondo wang'e ne weche mag rito nyathi kotenore kod chandruoge kata ruodho ma bende biro ga ka orwakne nyathi lewni ma iye kuom thuolo malach mokalo, kaachiel kod kaka onego bed ni wilo ne lewni kata gigo ma itiyo godo moseche molosore. sama irwako ne nyathi nappies, onego bed ni irwako ne nappies nikech odhi dhi oko. Koro ber ka iloko ne nappies gi. Sama ok iloko, ibo yudo ka nyathini obro chako bedo gi rash. Nitie kaka odhi ruodho nikech dende en del ma delicate. Dende en del ma delicate ma sama iweyo ni oriyo gi lach kata oriyo gi oko maduong', nyiso ni gigo nyaka dhi affect skin ne, emomiyo bedo gi rash no. Koro ber ka kaka janyuol, sama iseloko ne nappies no, iluoke maler, iwiro ne mo dhi konyo mondo skin no ogro kendo. Kamano. Ma kopogre kod luokre gi samoro kinyalo bedo kod thuolo mar luoko nyathi kinde ka kinde, nyalo bedo kod gigo manyasani ma bende wanyalo dendo ni wet wipes minyalo ti godo kuom nyathi nikech samoro ionge gi pi gi sabun kuonde duto te. Kaeto bende ibulonwa kata weche mag tiyo kod mo ka iseluoke kata kiseywe maber mondo mi pien dende kik tuo, kik ng'akre, ma kata ranyisi kata chembe mag losruok manodong' e cha samoro koro ok nyal kelo ne midhiero. Nitiere jomoko matiere ga kod tim mar weyo nyathi budho kod lewni ma iye kata ka giselosore kuom thuolo malach mokalo. Wamula mano matin. Ok ber mondo owe nyathi obed gi losruok seche mang'eny kose dhi oko, nikech mana kaka wasewacho, dend nyathi, pien dende en pien ma delicate, ma sama iweyo losruokne no dhi irritate skin ne no, emiyudo ka koro skin chako ng'akre, ochako bedo gi rash, gik machal kamago. Koro ber ka iluoke, ichenje oftenly, ing'iyo ka be odhi oko koso timo nang'o. Kasto koro kiseluoke, sama idwa rwako ne napi machielo, nyaka kendo koro iwirne mo mondo o help soothe the skin. Pono ni nyathi osebedo kod napi rash mane iwachogi. Rashes gi onego bed ni irito nang'o kata onego bed ni ithiedho gi nang'o? Kawaida gin rashes motuo. Koro onge thieth moro malich ahinya, lakini onego bed ni iwiro ne mo mondo okony mondo skin no bed soft mondo regenerate kendo. Kaeto bende ok ber ka isiki fundo nyathi sate ka samoro selosore miwe mabet nyalo we yamo kwadhe matin koso. Ber mondo iwe yamo kwadhe matin. Oko napkin mang'eny ahinya bende embe samoro feel some discomfort. Koro ber ka sama pok irwako ne tiwe yamo kwadhe matin mondi eka bang'e irwako ne nappies. Koro adwa ni wadonje kidieny machielo mar luoko nyathi e jumbe auchiel, nikech kawuono twakwa en nyathi e jumbe auchiel. Luoko nyathi e jumbe auchiel, mokwongo nyaka ibed gi iluoke gi sabun gi pima, ok pi mang'ich, ok pi maliet. Sana onego bed pi ma warm. Lakini nyathini sama onyuole mokwongo, Thothne iyweyogi. Koro kaka iywe nyathi en aena the normal kaka ng'ato luokore, lakini koro difference en ni mae koro iyweye. To sama iyweye, nitie kuonde ma onego ing'i, kaka ng'ute, yuothe, bamne kuonde ma chilo pondego. Nyaka izingatia maber. Pod antiere yweyo nyathi ka onego bed ni iketo maino e ng'ute nikech ng'ute thoro pando chilo, kendo bende thoro pando chilo. Kata bende nyithindo mayom e jumbe auchiel, iyudo ka thothne pod gihero miyo lwetgi aming'a, ma kaponono ni seche miyueno kielo lwetene to ndalo mathoth inyalo po ka kendo koro kata chilo mang'eny kata kudni nyalo bedo e lwet nyathi kapono ni okiel ga lwet nyathi mondo mi ing'iye maber. Ochopo kama koro onego bed ni luoko nyathi nang'o? Mokwongo kapok adonjo e luoko nyathi,
In kaka min nyathi, sama isekeo nyathi ni idwa luoke, nyaka ibed gi gimoro amora midwaro. Ma ok ni sama isechako luoko nyathi ekiweye besen kae idhi omo gimidwaro no. Samoro amora miwe nyathi iluongo ni unattended, ma ionge kanyo tiweye e pi. Nitie risk mang'eny manyalo biro, onya kata tho e pi kanyo. Koro ndalo mang'eny ber ka sama idwa luoko nyathi ikmanyo gik moko te ma idwa tiyogo mondi biket ready ekichako luoko nyathi. Koro sama ichako luoko nyathi nyaka ichak gi wiye, mana kaka imbe sama iluokori ichako gi wich, nikech wich kichako gi tiende kata kichako gi kama olosrego nyiso ni idhi bedo ni iduoko chilo e wi chilo, yani chalo ng'ama lile. Koro ber mondo ichak gi wiye, ibiro mos mos ng'ute, ibiro mos mos lwetene, armpits, ang'o kamano nyaka itieki. To thothne onego bed ni luoko nyathi didi e odiechieng' ka ber to didek odiechieng'. Kata samoro amora ma pono dhi oko, ber ka iluoke mondo iluok chilo wuogi kama. To ahinya kata diri ok rach seche mag onyango kama, kaachiel kod seche motieno kodhi nindo mondo mi onid ka dende ogonyore, ka dende onge kod luya, kaachiel kod liet, kata samoro ranyisi mag oko ma samoro nodhi godiechieng'. Wakawie yueyo ka waduogo to wadhi nyime e kidieny mogik e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono, ka en chenro mabiro ni achiel kachiel kowuok Equity Afya bade ma Migori. Are you ready to turn your skizzer into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite skizzer tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download skizzer tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer Tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Lamnya sachi mondo an kikarom kodi, nikech chieng' ma an abiro romo kodi. Mano biro bedo odiechieng' mari mogik. In mokane TV monine gima dhi nyime kuro. Bende ining'eyo nying wuon Karan monyuole? An nanyiso Sarapi ng'eny ahinya ni nyathi ma Karan ni chieng' moro biro ketho nying ma joka Gil oserito maber. Ber kau, in kau nyathini ma Karan mondo in imi mana. Wadwaro mondo jatendwa oduognwa kae piyo. Jatelo Gil, wadwa kwabieni mondo in iwe tich mana nikech maher. Jatelo, wanyayie mano. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'oa. We wawinj anena. Sa adek otieno, mana e RamogiTV. Riuri kodwa ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e RamogiTV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto
yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile Buch jopiny. Tuntie kunde moko bende japiny mano golo lo molos go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bari. They are all immediate family members, and we've lost 6 plus 1 family friend, so 7. Familia moro yuago wedegi auchiel manyotho e masira mar apaya e kinde ma kwan mar ji ma osetho e masira 2 mag ndara ma otimore nyoro ochopo ji 12. Doctors bogomo kila kitu onge abeto standard aonge kaka nyalo timo. It breaks our hearts when we see Kenyans going to hospitals and not getting the care that they deserve. Jotuo medo winjo matek ka ng'anyo mar jochiw thieth onyono dichieng' mar 20. Lakini katika pilika hizi kunaonekana kuna majambazi ambao walikuja wakakaa wakachora na wakaamua kwamba watakuja kutanjirika kwa njia hii. Nonro ewi mbolea mabandia dhi nyime ka josiasa gi jotelo moko e sirikal gine moko kuom mago ma itudo gi ohalano. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok kar thieth mar Equity Afya bade ma Migori. Daher mondo bipimnwa ni Equity Afya bade ma Migori oyudore kanye kapon ng'ato ntiere e gwenge mag Migori ka kaunti ma Migori, onyalo bedo Awendo, Rongo, onyalo bedo gwenge mag Yokuria kucho. Tudwa biro ka Equity Afya onyalo yude kanye? Ka ine gwenge mag Migori, Equity Afya yudore Banana Shopping Center, opposite Ola petrol station. Sama idonjo Migori, on your left iboneno building marachar mobuk makwar. To mori nyalo nyisowa gige services kata clinics kata kidienje mag thieth kaachiel kod jolony ma yudore ka Equity Afya ka? Equity Afya wan gi kidienje mang'eny. Wantie gi outpatient, mounting or consultation, wan gi triage, baby friendly services, immunization, wantie gi laboratory services, wantie gi optical, wantie bende gi dental. Bende kidwaro daktari ma olony kaka mag olonye tuoche mag mine bende wantiere go. Mama gi duto te yudore ka Equity Afya bade ma Migori. Omiyo kapo ni nitiere Migori ka kod alwora mare, kik ibed malori dwaro thieth manengone ogonyore to rang'iny mare ni malo, iyudo mana ka Equity Afya. Ne waseng'iyo kar luoko nyathi kendo ipimonwa kata ni kaber to onego bed ni luoko nyathi diriyo e odiechieng'. To seche moluok nyathi ni bende onego bed ni tuoye maber, kik iwe kuonde moko kata fuoni moko mag nyathi nind gi pi kata ri gi pi ang' nokel ne chandruoge mopogore opogore. Kamano. To seche ma ituoyo nyathi kata miywe nyathi mondo mi otuoni, onego bed ni tiyo kod ang'o? Onego bed ni en towel maber, maler, ma nyathi kende matiyo godo. To onego bed ni oler to luoke maler. E jumbe auchiel, nikech kanyo kuma twak wapekie, nyathi e jumbe auchiel, kanyo ok ang'eyo ni pend nyathi osechopo kanye, kata inyalo paronwa, inyalo leronwa umbilical cord osechopo kanye gi kidieny ni mar seche ma nyathi tiere jumbe auchiel. To ere kaka onego bed ni bedo kuma entiere ni? Sana ped nyathi sama onyuole en ga gima ng'ich. To kendo onego bed ni in kaka min nyathi pay close attention to pend nyathi. Nyaka ing'e ni at every stage ni pende ni odhi nade. Mokwongo ok onego bed ni obedo mang'ich. Like ni sama iluoke chani tiluoko pende no be iketo, ok onego bed kamano. Bende ok onego iti gi mo moro amora kata siprit kata ng'owa niketo e pend nyathi, ok onego bedi. Onego bed ni in monitor mana ni en dry and not wet. Kasto koro pend nyathi the first 1 week ibo neno lokruok, nikech sama kaka saa medo dhi omedo bet motuo. Sama ikete motuo ni omedo bet motuo, to onego bed notuo ma finally
ochod kende. In ok onego bed ni chode. Ma chot mare no by the 6th week mar nyuol nyathini onego bed ni pende no oseluar. Wathoro ga bedo kod gik mopogore opogore ma ipimonwa kata ni kuom ranyisi mine ketoga kata wiro kidienje mopogore opogore mag moye e pend nyathi. Munonwa kata kaka spirit ma bende samoro iyweyoga godo pend nyathi. Magi kaponono ni ng'ama miyo timo kata oketo kuom pend nyathi to midhiero mane kata chandruok mane kata hinyruok mage monyalo keto ne nyathini. Mokwongo sama oywe pend nyathini onyalo kos gimiluongo ni trauma. Onyalo hinyo pende ni machak chwer. Emomiyo ineno ka inyise ni onego bed mana ni ok oywe, oweye aweya kamano. Bende nitiere gik moko kaka spirit, kaka nitie mafuta moko ma kapono tiyogo to nyalo riak kanyo ma koro pend nyathini chak mana koro bedo adhola. Koro mondo kik obed adhola, mondo nyathi o develop maber, okal stage no, ber ka iwawa kanyo clean and dry. To seche ma wadwa kete clean and dry to ne wasiwinjore kacha ni nyathi bende onego bed ni luoko. Seche ma iluoko nyathini ere kaka onego bed ni kar pende ka itimo mondo mi kik pi dhiye, nikech moro pi bodhiye to kibi tuoye maber ma ang' nowe kong'ich ma bende nyalo kelo chandruok. Sana ji wachoga ni timo passport. Ka ing'eyo passport to mano e kaka onego bed ni itimo pend nyathi. Iywayo, ikawo cotton kata law miluoko nyathino tidipe pi ti squeeze maber makoro onge pi mawuok from lawni. Koro kise squeeze maber, that is when ikawo gino lawno iywego pende no maber. Lakini iywe carefully ma nyiso ni ok idhi kos ok idhi kelo hinyruok moro amora ne nyathi kata ne pende. E kidieny mokwongo mar chenro ni ne wamulo kacha weche mag ywak mar nyathi. To nipimonwa kacha ni thothne nyathi ywaga ka samoro denyo, kata ka samoro tuo, kata ka samoro gimoro ok dhine maber ahinya. Adwa ni wakete maino matin e weche mag ywak. Ywak opogore opogore. Nitiere kaka inyalo fwenyo ni nitiere ang'o marach gi nyathi seche moywak koso. Kaka ng'ama miyo ibro chuno ni koro itimo atima gezwak. Ing'iyane ni nyaka bede ni na dhodhe seche ma kama. Nitiere ywak gi ranyisi ne koso nyaka ang' itema tema mondo ming'e kaka ng'ama miyo. Sana ok inya wacho ni nitiere ywak gi ranyisi ne, lakini bende nitiere ywak ma ka nyathi oywak to in kaka miyo inyalo ng'eyo ni nitie gimoro ma otimore ne. For example, ka sama en gi colic, ibo neno ko ywak ka ochalo ng'ama dolore, otwenyore. Mano nyiso ni hewa mane ma osebedo kokawo sama odhoth cha ema koro chande. Ywak be samoro nya ywak aywaka kaka nasewacho mbele kacha, onyalo ywak aywaka without any obvious reason. Mano bende oyierruok go. Lakini kaka in min nyathi onego bed ni ng'eyo ni sama nyathi na ywak ni oywak nikech kama kama, onego bed ni biro ing'iye, samoro losore, samoro nitie shida ma en go. Kamano. Weche mag dhodho nyathini wamulo ka tichaki kelo kidieny machielo ni samoro seche mo odhoth cha to gamo muya ni nyalo kelo ne chandruok manyalo miyo oywak. Emomiyo ang' noduokwa e wach mane wacho ni seche ma isedhodho nyathi to ber ka ikete ojier kata obap mondo mi otem ogol muya mang'eny kaka nyalore kuom nyathi. Wang'e ni korka nindo mar nyathi, nikech kawuono en nyathi at 6 weeks, seche ma pod en e jumbe ka ane. Nyathi nyalo nindo, inyalo kete konindo ataro kata konindo auma, lakini konindo auma ber nikech mano odhi bedo gi a peaceful sleep. Most of them kiketo gi konindo auma odhi bedo gi a peaceful sleep, lakini koro nyaka i monitor nikech onyalo nindo auma ma onind kabisa. Nikech samoro ikete to ok iketo wiye ka ong'iyo bathe. But yo maber mar keto nyathi mondo nindi onego bed ni ka konindo ataro. Lakini sama ikete konindo auma nyaka be imbe kaka janyuol nyaka ibedi, lakini ikete on your laps. Ang' naduoki chien matin korka weche mag colic ma bende nipimonwa kacha ni thothne en muya ma thoro chokore e nyathi seche ma samoro odhoth to gamo muya kod weche ma kamago. Ipimonwa kacha ni manyalo miyo nyathi ywak nikech nyalo miyo obedo kod discomfort moro kaka nyathi. Thothne kineno ko ywak mifwenyo ni nyaka bedie ni colic ema time kama kata muya mang'eny ni, onego bed ni timo nang'o? Mokwongo, ka in janyuol ma bet otek matin, inyalo kawe itere for a ride. Inyalo bende luoke in warm water.
inyalo massage ne iye no be, yani gimoro madhi distract attention mare. Inyalo massage iye no mondo ikonye. Bende nitiere yedhe nitiere yath ma ng'ato nyalo tiyogo mondo okonye mondo kik ogolne colic. Yeah. Adwani wang'e ne losruok kata oko mar nyathi. Nyathi e jumbe 6 iwacho ni nitiere ga gik mang'eny madhi nyime kit ngimane, ratil medore kata ratil nyalo dhi piny, onyalo bedo matuo, ibro fwenyo koywak. To oko mar nyathi ka chal nade to nyalo nyisa ang'o, koso oko mar nyathi tibo wewe ni oko mar nyathi kamano? Oko mar nyathi en ya maana nikech onyiso ni nyathi chal nade. Sama onyuole wik mokwongo mar nyuol, ibo neno ka losruok ne rating'. Mano kawaida. Lakini koro mbele kanyo nitiere lokruok madhi bedo e losruok mar nyathini. Idhi neno ka samoro en green, samoro en ratong', samoro en brown. Mano en normal. Lakini sama koro ichako neno ka after 1 week, after 2 weeks, pod nyathini mana gi losruok marateng' kata makwar kata ma grey. Losruok nyalo bedo makwar? Losruok nyalo bedo makwar. Kapo bleeding. Yeah, exactly. Yeah. Koro ka ineno losruok makwar, losruok ma grey kata losruok marachar, nyiso ni nitiere shida moro ma nyathini godo. Yeah. Seche ma iseneno shida kata misechich ni nyaka bedie ni nitiere chandruok e nyathini, kaka janyuol okang' mokwongo monego bed ni ikawe en okang' machalo nade? Okang' mokwongo en tero nyathi osiptal. Kanyo ema daktari mantie kanyo nyalo ng'eyo ni nyathini nigi shida machal nade. Tere osiptal, kik ikel ujusi ni moro ni bende koro nitie kaka idwa thiedho nyathi kin. Nitiere ga gigo mang'eny ma iwacho ga ni kik kuom nyithindo ma pod yom ahinya e dweche e jumbe 6 kama wantiere ni. En ang'o gini monego bed ni bedo godo mabor kaka janyuol mantiere kod nyathi matin ma ja jumbe 6 kadhi piny kata ka sudo malo matin? Ng'ama nigi nyathi matin mokwongo ok onego bed ni idhawo gi ji ovyo. Bende nitiere chiemo. Iwacho ni onego bed ni idhawo gi ji? In gi nyathi matin ok onego bed ni idhawo gi ji. Ibiro kelo issues mang'eny ne nyathi. Kaka? Ibiro bedo gi stress. Kisebedo gi stress nyiso ni ok idhi breastfeed adequately nyathini. Bende nitiere chiemo moko onego bed ni imiyo nyathi, kaka alote ma ok otedi. E dweche 6 wang'eyo ni ok onego bed ni pod imiyo chiemo. Nitiere mine moko ma introduce chiemo kapok oromo dweche 6. Mano is not appropriate. Onego bed ni nyathi ichako miyo chiemo koseromo dweche 6. Nikech koseromo dweche 6 nyiso ni ok odhi yieng' gi breastfeeding. Koro nyaka i top up gi chiemo mamoko bende. Kik idhaw gi ji, kik imi nyathi chiemo kapok oromo dweche 6, kik itim ang'o mondo mi nyathi odong e yo makare. Inyalo weyo gik moko kaka kong'o kapono ni miyo mamer, weche kaka mag ndawa, kik ufuot ndawa seche ma nyathi pod yom, nyalo kelo ne nyathi chandruoge e yore ne mag yweyo kod gik makamago. Inyalo keto nyathi bedo ma orwakore ma e lewni mabeyo seche ma piny ng'ich, to ka piny liet ahinya bende ikete onyalo rwako lewni ma yot. To ka opogore kod mano bende nyathi nyaka luoki e seche mowinjore. Nyathi nyaka ne ni chieng' mondo mi oyud madini kaka vitamin D mondo mi okony e gero ratekene mag del, nikech vitamin D en aina nono to nyithindo mayom onego bed ni oyo chieng' e diere mag nyango kaachiel kod saa 9. Wach mogik miweyowa godo? Wach mogik maweyo go en ni the first 6 weeks mar nyathini ema en very important. Koro in kaka min nyathi, ne ni itilia maanani, ne ni nyathini ni ing'iye maber every step. Onego bed ni ing'eyo ni nyathina ni gima kama ema time. Koro ng'ato ka ng'ato mondo wajibika, to gik mwapuonjore go tilia maanani mondo nyathino dong maber, mondo kik obed gi weche mang'eny. Erokamano makende.
En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Equity Afya bade ma Migori mabende gichiwo thieth marang'iny mare ni malo to nengo ne bende ogonyore. Mate chendo ni en Ruth Otieno ne jogo picha mawa eruru kamano mathoth ne director na Philip Ochieng kachiel kod producer na Papecho Okoth nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu.